Nyakora mugia juang machiegni chenro mar mbako romo machakore sani nyaka chop kanyo sa abicha maronyango. Pile ka pile ka wachako mbaka romo to wachako kod chal mar fwambo mago weche mwaluonu odiochieng' ma kawuono e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Jofwambo magwa osewuok oko mar neno ni wach kotuch tiyudogi achiel kachiel kamoro amora ma intiere odiochieng' ma kawuono. Ka wachako chal mar fwambo nyakora mugia juang okinyi ma kawuono romo ma kamano chako kar sa 2:30 mano mar okinyi ma kawuono kama jalup jatend piny Kenya mineno kae Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono romo kod mano duola mochung' ne aora mano ma Nairobi kata Nairobi Rivers Commission kaachiel kod jokanyo mopogore opogore moriwo governors, jod bura mawuok e boma ma Nairobi, MCAs mawuok e boma ma Nairobi, jotend migepe kaachiel kod jogoro mongirore ka bende odiochieng' ma kawuono giromo e kar jota mano mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mayudore Karen mano e kaunti ma Nairobi kae. Jofwambo mago osechopo kuro okinyi ma kawuono kendo biro bedo kwa menyo ni matut kotudore kod romo makamano. Romo makamano konono nyalo bedo mano mar bero boma ma Nairobi kata mar neno ni boma ma Nairobi obedo maber ahinya ahinya to e kindegi ma koth chwe mwang'eyo ni kelo midhiero mopogore opogore e pacho kae. Kopogore kod mano wach machielo ma bende pod waluonu e kor gwenge ma pacho kae gin weche matimore e sekta mar somo manen kotudore kod symposium ma higa ka higa mano ma ochaki mano ma onego bed ni tego somo mano mar lai manyien mar somo mar competency based curriculum. Ka odiochieng' ma kawuono romo makamano chakore odiochieng' ma kawuono kendo biro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tich abich tarik 26. Romo makamano kata symposium makamano mano mar tego lai manyien mar somo mar CBC ka bende romo makamano thuon wach mare en shaping the future of education, nurturing every learner's potential through the competency-based assessment. Nyaka sani wang'e ni osebed ka itemo mar mondo mi oteg somo mano mar CBC. Ka somo mar CBC nyakora mugia juang wang'eyo ni en mano ma ponono jiwo mano were kata talanta ma nyathi nitiere godo. Mane momiyo symposium makamano biro bedo ka chakore odiochieng' ma kawuono mano College of Insurance mayudore South C kata kar dak ma South C buore Nairobi kae biro bedo kotimore kochako sa 2 mar okinyi nyaka sa 10 ma midhiambo. Karomo makamano mana kaka senyisi ni en mar neno ni somo e pacho kae obedo kod lokruoge mopogore opogore ahinya ahinya to kokalo wechego mag assessment. Ka bende romo makamano obagi kod duol mochung' ne penj e pacho kae kata Kenya National Examination Council ma obago mano romo makamano kata annual symposium mano mar the competency based assessment machakore ayanga odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano wach mwaluonu e kor gwenge marwa wachako kod county mano county ma Migori. Mineno ka nyakora mugia juang ma en speaker e county ma Migori. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro MCAs e county ma Migori ne othicho oko speaker margi mano Charles Owino Likoa mano thich oko odiochieng' manyoro kendo nyaka sani jalup speaker mano Matthew Chacha ema koro yiera kaka speaker e yor kojolo e county ma Migori sama koro jo MCAs e county ma Migori ikore mar yiero mano speaker margi manyien. Odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa e county ma Migori mano George Juma biro bedo kod twaka kod Likowa mar mondo mi gipor wach mar mondo mi ong'e ane adiera kaponono ni chenro manolo ahinya ahinya kokalo mano e thiche oko notime yo makare kata oyo kalure ni itude kod ponono koso tayo County Assembly ma Migori kaka chik dwaro. Odiochieng' ma kawuono inyalo bedo kod geno ni biro bedo kiyudo twak makamano achiel kachiel e kinde ma George Juma biro bedo katwaka kod Charles Owino Likoa makoro othich oko kaka speaker mano mar County Assembly ma Migori. Kopogore kod mano nyakora mugia juang wang'e ni koth mapek medo chwe e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Nyaka sani koro wach madonjonwa ni ene kar dak ma Madhare nyaka sani koro nitiere udi mopogore opogore ma pio ula oyuero gino momiyo jodak makono koro dong' kod achiedh nade matamra gi nono. Nyaka sani koro kaluore kod ruoth makono mano Rose Ayiera nyaka sani koro wacho ni ji 6 okong'e kama gintiere kaluore kod koth mapeka manochwe otieno ma piny orugodo kawuono. Pod wamedo jiwo jopiny mar mondo mi obeda kicha ka
e kinde ma koth chwe. Kata kamano wang'eni koth jachwe gotieno, ponono gotieno ng'ato nyalo bedo no nindo e kama masira ma kamano jukogi. Kata kamano wamed mana beda kicha ahinya ahinya te kinde gi ma koth podi medo chwe e pacho kae. Kopogore kod mano nyakora Mugia Jong' wach mwaluonu podi kotudore kod koth mamedo chwe e kor gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Nyakora Mugia Jong' wang'eni skunde ibiro bed ka iyawo juma manyien. Mano kochakore tarik 29 dwe mar Ang'wen mano mahigani. Te kinde ma ibiro bed ka iyawo skunde. Wang'eni nitiere skunde moko maponono pi oula oketho, to nitiere skunde moko maponono nitiere jogo mojota e skunde makamago kaluwore ni pi oula koro oseriembogi kata ogologi e mier kama ne gidake. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luwonwa ndacha skunde mayudore e sub county ma Nyando ma pi oula oseketho kata pi oula oketho. Gibiro bedo ka giluono ni skunde makamago nyaka sani koro gichal nade ma koro skunde iyawo juma manyien. Kochakore tarik 29. Bende gin klese ma nyithindo nyalo dake kata nyalo biro some kosang'o ma biro bedo ka timore. Gibiro bedo ka giluonwa chal mag skunde mago mayudore e sub county ma Nyando e county ma Kisumu. Mar mondo mi ging'iswa ni nyaka sani ponono ka gin skunde ma gin klese ma kata nyithindo ok nyal bede. Ten county ma Kisumu timo nang'o mar mondo mi koyaw skunde to nyithindo odhi mbele kod somo maonge chochni moramora. Kapod wantiere mana e wechego ma otudore kod midhiero mar oula e county ma Homa Bay. Nyakora Mugia Jong' bende wang'eni pi oula osebedo ka ywero ji ahinya ahinya to kar chung' od bura ma Karachuonyo e county ma Homa Bay. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa e county ma Homa Bay biro bedo ka limo kembe ma ji ojota ahinya ahinya to mago mayudore Karachuonyo ka ji ne odar e miechegi kadhi e kembe makamago. Gibiro bedo ka gilimonwa kembe mopogore opogore mayudore Karachuonyo mar mondo mi gimenywa ni e kinde ma ji koro dak e kembe makamago gidak e yo machalo nade. Bende gintiere kod chiemo, gintiere kod nede mageng'o suna kata manyalo miyo suna ok kagi manyalo miyo gigamo tuo kaka mano mar malaria. To chal mar aluora ler mar kembego biro bedo machalo nade. Jofwambo magwa Alia Beach e county ma Homa Bay biro bedo ka luonwa mano ndach kembe kama ji ojote Karachuonyo e county ma Homa Bay. Adwa notieka kod wach maluonu machiegni e county mano ma Siaya odiochieng' ma kawuono e county ma Siaya odiochieng' ma kawuono nyaka sani koro ibiro bed kod gino miluongo kanyo ni launch of secondary school peer education program kata puonjo nyithi skul mayudore e county ma Siaya ahinya kotudore kod weche manyalo bedo ni ponono kelo negi achiel nade mopogore opogore. Wang'eni ni nyithindo manitiere skunde mag sekondar gidhi bedo kod aola mag mbese kata gino miluongo kanyo ni peer pressure. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono bo bedo chenro mano mar sidho ayanga mano chenro mar peer education ahinya te county ma Siaya mar mondo mi opuonj nyithindo nyithi skul mago mag sekondar yore mopogore opogore maginyalo keto godo tenge aola mag mbese. Nyakora Mugia Jong' gikanye machopo gode giko mano mar chal mar fwambo kinyi makawuono. Kata kamano chenro magwa podi igilach. Adwani wakaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to Cleophas Oluocha biro bedo ka kelo ni twaka e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Mbaka oromo odiochieng' makawuono Nyakora Mugia Jong' wamenyo mano sekta wamenyo sekta mar boda boda okinyi makawuono ka bende thuon wacha mano en rieyo sekta mar boda boda e pacho kae. Nyaka sani wang'eni migao mochung' ne wechego mag arita kata migao mochung' ne wechego mag ritruok e apaya kata migao mar apaya e pacho kae nyaka sani koro gisebedo ka gitemo keto chike manyalo konyo e rieyo sectors mopogore opogore e pacho kae. Achiel kuom sectors makamago en sekta mar boda boda. Ere kaka inyalo rie sekta mar boda boda mar mondo mi ogeng' masiche mag apaya to bende ponono oga jogo manyalo bedo ni donjo e sekta mar boda boda to ponono gintiere kod paro mar bedo jomaundu. Wakaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo kod twaka e chenro mar mbaka oromo. Kik idhi mabor.